Nyakoro Mgajwang ma oganda luo kendo odiochieng' machielo mochako yudo mondo wago mbaka kod jandiko Felix Okach. Odiochieng' manoromo kode mogik ne wago mbaka e weche mopogore opogore oganda luo. Kawuono ni mondo waranga ni tang'o manotimore chieng' tarik 7 dwe mar adek ni Kenya United Club kae ne nitiere nyasi moro kamano losi, nyasi manodhi maber kabisa. Wadwani mondo Felix onyiswa ni to nyasi no wuon kaka en organizer notimore e yo machalo nade. Felix, machiegni kende oganda luo kendo. Erokamano. Yeah. Kuom gwela mondo ocho oganda luo. Kendo berne kaka iluonga ka wago mbaka wane gima notimo ne chal nadi. Gidhodiro chino milestone. No plan uchopo kanye. Uchopo kanye. Tang'o muremi makoro kutimo chieng' moro to bet maber. Mokwongo. Yeah. Budho bono keto United Kenya Club 7. Ne waneno nwa nyis joluo gima joluo en. Nyis joluo kaka wadak Kenya ka kuonde mang'eny joluo dang'e ni wachal nadi. Ang'o ma wan go? Ang'o ma wasendiko? Ang'o manyalo nwa ichwa? Gik mamago. Ema ne omiyo keto budho United Kenya Club. Ne wakete mondo ji obi go ichgi. Gine artifacts gik man go. Gine story go no mbaka. Mbaka mag Simbi Nyaima, Nyamgundu Wuono Mbare, Luanda Magere, gik mago do keto wago wayambaka. Yeah. Koro ne keto budho chieng' no. Ji nobiro mang'eny moromo. Ji manobiro kane wakwano ne gin ji 152. Donde ji nobiro mang'eny en koth ne chwe. To kachi a day before then, pi nonego ji Nairobi kabisa ka. Koro ng'eny ji nok nyalo gute gi biro. E club ka ne wapano wajibu biro waketo bouncing castles. Maji ko biro wahia we tugo gigo. Koro koth ne chwe gi nok otimore. Yeah. Jobuge mang'eny no biro. Companies man gi buge kaka Textbook Center, East African Publishing House, College of Insurance, guma moko negi biro. Kendo negi konyo wa gi sponsorship. Kendo ng'iyo mesa, ichulo pesa kawo mesa. Gima nedo kaje budho no, ji biro Kenya, katiba ma Kenya iluongo ni youth. Katiba ma Kenya gi youth en ng'ama higni 18 gi 50 kanyo. Ng'eny ji ne biro joma e higni ma kanyo. Ok joma ok tiga ka. An kana chak tan joma deng bubu biro. Generation mano biro. Kane gibiro gwachgi, gibiro mondo gi wachgi, tie penj mang'eny man gi penjo. Nima picha ne ma Tombo chal nadi, picha ma Nyamgundu chal nadi, Simbi Nyaima onena ngono, Paul Mbuya nena gik mang'eny gine wall. Iparo ang'o ma jomatindo nobiro? Jomatindo nobiro nikech mokwongo idwa ng'eyo gigi. Wawach weche ariyo kendo kuom jomatindo. Ng'eny jomatindo ohero mpira, moko ohero mpira. Yeah. Koro giwacho ni Gor Mahia. Gini en Gor Mahia en football club ok ng'ato. Koro kane gin picha ma Gor Mahia ne ng'ato ne mor kabisa. Jomatindo gi moko be kane gisomo ga igon ga sigana mar Nyamgundu Wuono Mbare, sigana mar Simbi Nyaima, sigana mar Nyamgundu Wuono Mbare, Simbi Nyaima gik Luanda Magere. To gikia ga mago chal nadi. Koro kane gichopo ginindo gi ono moro gi. Ai gima nomora ahinya budho no, nyaka erokamano joluo Council of Elders. Nene waluongi gibi mondo gine gima timore. So Council of Elders ma Nairobi nochopo. Koro gibet penjo no kwa penjo gi. No ma en ang'o ma Tombo en ng'ama nade? Ma en ang'o Ambrose Ofafa. Ofafa chake Jericho Estate. No ng'ama chana gi penjo. Ma Paul Mbuya en ng'ama nade? Oder jo gik mang'eny gi penjo kanyo. So mano nokonyowa kabisa. Ae koro nitie kama nitie buge mag wahia ma jo Textbook Center buge mag dokel. Nyo ka ng'iyo buge go wachgi. Ne gitin wayne ng'eny to gine ng'iyo buge wachgi. Yeah. Bang'e jogo nowacho no waket gi dwe mar 8 mondo gibi wahia mondo gine event no. Lakini nodhi maber moloyo kaka ne waparo.